Ramogi Achieng machiegni TWAK maromo kuongo kinyi makawuono e chenro mar upiny kama TWAK otudore kod Ting mar Nyamrerwa. Ma en kotudore ni chieng' tarik 20 dwe mar 10 mano higani. Jatend piny Kenya William Ruto nokawo thuolo makende mar yango Nyamrerwa mago mohewo 100,000 mabende no meeting mar chwalo chenro mag thieth e kor gwenge ma pacho kae. Mane momiyo kinyi makawuono wabago TWAK maket kod mai mar mondo mi wago mbaka wapuonjre ni to Nyamrerwa mayudore e counties mopogore opogore pacho kae ting margi hie en mane. To magi bende biro kaluwore ni sirikal ma pacho kae bende nyaka sani oseketo tenge omenda maderom bilion 3.5 mabiro bedo ka chwalo chenro mag thieth ahinya ne Nyamrerwa mayudore e kor gwenge ma pacho kae mar mondo mi okonye e chenro mag yudo thieth e nengo moyueyo. Mano e bwo chenro mar sirikal mar pacho kae mar universal health coverage mar neno ni jopiny duto oyudo thieth e yo makare. To Nyamrerwa bende o meeting mar mondo mi okonye chwalo weche mag thieth e kor gwenge kaluwore ni ponono ka nitiere jal maponono nitiere kod tuo moramora iwacho ni Nyamrerwa nyalo konye kapok ochopo osuptal. To mano bende nyalo konyo e duoko piny kata e tieko dhugruok maponono nyalo bedo e osuptende mopogore opogore pacho ka. To kata kamano nyaka sani nitiere jomoko manyalo bedo ni kia ni ting mar Nyamrerwa hie en mane. Mane momiyo nyaka sani koro wabago TWAK maket kod mai mar mondo mi wagol odoka e it jopiny mar mondo mi ponono kiromo kod Nyamrerwa moramora to in jatuo to nyalo chwalo ni kony mapiyo maonge luoro moramora. Parni duol makeyo yedhe pacho kae KEMSA bende nyaka sani nosechako chenro mar keyo gige thieth kata gigo ma Nyamrerwa nyalo tiyo godo e chwalo chenro mag thieth e counties mopogore opogore mar mondo mi gibed kod lwasi makare e kinde ma gitimo thieth ne jopiny e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Mane momiyo kinyi makawuono Ramogi Achieng abedo kod thuolo makende mar bedo kod Nyamrerwa ariyo mar mondo mi wago mbaka ginyiswa ni to ting margi hie enang'o. E studio ma Nairobi kae antiere kod Nyamrerwa Joseph Achieng mabendo wabiro bedo kwa TWAK kod achiel kachiel e studio marwa ma Nairobi kae. Machiegni ahinya Joseph e studio marwa kinyi makawuono ichio nade? Achio maber. Anan Joseph Achieng Nairobi ka Kibera sub county Kibera sub county Gatwekera unit. So asebede Nyamrerwa mar sani maiga mar 13 to seche makoro wawuoye ni bera neno kano ochopo mokwa nyalo wacho. Koro Nyamrerwa to kata kapok wachopo kanyo podi pakri apaga ng'eni in achiel kuom Nyamrerwa mago mohewo 100,000 mabende jatend piny Kenya William Ruto noyango kata ne ochamo muma mano mar chako tie makare pacho kae donge. Machiegni ahinya TWAK mar okinyi makawuono. Ramogi Achieng mwendwa mar ariyo biro bedo katudore kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa e county ma Kisumu. Mano Fred Misachi. Fred Misachi bende en Nyamrerwa. Machiegni ahinya Fred okinyi makawuono ichiew nade ka entiere county ma Kisumu kono Fred? Achiew maber kendo aduoko erokamano ne Ramogi. An iluonga ni Fred Misachi awuok e Kisumu County. Sub county ma Kisumu Central Market Milimani siyu mara en township. An achiel kuom Nyamrerwa masani president noketo masani koro iluongo ni community health promoters. Inyalo mana ngiswa ni in bende ponono isebedo Nyamrerwa kuom higni adi nikech Joseph ngisa kae ni kuom higni 13 osebedo kotimo tijni mar Nyamrerwa. Into mari isebedo kitime kuom thuolo mane? Asebedo katimo kuom higni 12 mokadho. Machiegni ahinya TWAK mar okinyi makawuono mana kaka iseneno Ramogi Achieng antiere kae kod Nyamrerwa ariyo Joseph Achieng kachiel kod Fred Misacha. Duto gisebedo ka gitimo tijni mar Nyamrerwa kuom higni mohewo 10. Wadwa goyo mbaka kodgi mar mondo mi in bende bed kod ng'eyo matuta ewi tinga mar Nyamrerwa. To Ramogi Achieng kamoro amora mineno okinyi makawuono inyalo tudri kodwa kichwalonwa penjo moramora kata paro moramora kokale namba mar ote machuok 236 mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudo Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e mbui mara mar Facebook ibiro yuda Joyce Oduor X ibiro yuda @Joyce Oduor _ kochako kodi Joseph okinyi makawuono. Ang'eni penjo ma jomoko nyalo bedo ni penjo okinyi makawuono ni Nyamrerwa en ng'a. Kalure ni thothne
aparo ni kata kaluore kod posters manoneno gima joma thoth ne paro ni ponono Nyamrerwa en jal macholo mine mapek. Kata kamano kawuono wantiere kae mar mondo mi wagolo dok e it joneno magwa. Nyamrerwa en nga? Nyamrerwa en yani daktari mapiny mogik ma koro thothwa waduoke kaka level 1. En osiptal mikwongo chope ma kata ka en mong'e ni to ng'ane odak kanye, to ng'ane ang'o matimo, to ng'ane onyalo oro kanye. Ok gin jocholo kaka waparo ni. To ponono nitiere mogo macholo bende kose? Macholo kata ka nitie to thothgi sirkal nosetiegogi mosemiyo nitie kuonde moketogie, lakini sani ok chole ot. Samoro tudgi go osiptal moro magitime achiel ari adek. Fred, in korka korika intiere county ma Kisumu ko ninyalo lero ne nyako Ramogi Achieng ni Nyamrerwa en nga? Mar mondo mi ponono ji orucha gino mosebede pachgi kuom kinde malacha ni ko paro mana ni Nyamrerwa to ponono en jago marwayo mine mapeka, ponono ocholo kata ng'ama miyo e kinde ma okonyore kata nyuol. Fred. Ng'enyne to jopiny osebedo gi paro ni Nyamrerwa en jacholo. To katemo lero, Nyamrerwa sani ok en jacholo machon. Nyamrerwa en ng'ami yiero gi community to bedo seconded to MOH, to MOH tiege e yore mag thieth mag gweng' ma en daktari level 1 kendo daktari number 1. Nyamrerwa wan gi households ma warito. Iyudo ka ok watin negi households 100 ma walimo odiochieng' kodiochieng' dwe ka dwe, ma kaponi nitiere tuoche moko kar kanyo wanyalo thiedho to wathiedho, ma ok wanyal thiedho to warifa osuptal. Cholo ogole lwetwa, kaponi nitiere mama mayach to wuotho go to wa make sure ni ochopo nyaka osuptal mo onyuole osuptal e yo moro ma safe kendo makare. Ilero kanyo makare ahinya, kata kamano penjo machielo mabende dagom mar penji kapod antiere iri Fred. Iwacho ni Nyamrerwa nyaka sani ok en ng'at mar wecho. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ponono Nyamrerwa gi en tiegruok kaka mane ma kinde duto ichwalo ne Nyamrerwa. Mana kaka iwacho ni utiyo kod households, ang'e ni nyaka sani kaluwore kod Nyamrerwa mago moheo 100,000 mabende noyang kod jatend piny Kenya William Ruto. Nyamrerwa ka Nyamrerwa onego bed ni ng'iyo households mago moromo 100. Kata kamano en training kata wanyalo wacho no rak kaka mane ma ichwalo ne Nyamrerwa mar mondo mi obed kod lony mar ponono konyo jopiny kuonde ma gintiere. Ng'enyne yudo ka once ni wasebed kose kawa e gweng' to MOH terowa e training mar community health strategy. Community health strategy oting'o gik moko mang'eny, oting'o kar kanyo kaka wanyalo ng'iyo mine mayach, nyithindo matindo, nutrition, hygiene, ler mar ot kata ler mar gweng' kod tuoche mamoko ma wanyalo thiedho. Koro yudo ka e iye kar kae wabedo ka omiwa tiegruok makare ma wan achiel kuom dakteche e gweng'. Mana kaka lieko ni walimo udi 100 odiochieng' kodiochieng' to wa make sure ni kaponi nitiere tuoche ma wanyalo thiedho kaka malaria wathiedho, tuoche ma wanyalo thiedho ma kaka diarrhea wathiedho, wan gi yedhe. Kendo gisani ne kit manobiro manyien ni osemednwa jogo man gi tuo sukari mong'ere kaka diabetic, wan gi glucometer wapimo gigo. Jogo manyalo bedo ni nigi pressure bende wan gi pressure machine bende wathiedho gigo. Wan gi first aid kar kae kama watie gweng' kor gweng'eni orito e yo makare kendo miwa vifaa moromo tiyo kod gi tije mwatime community e yo makare. Iwacho kanyo makare ahinya. Kaduoki e TWAK Joseph, nyaka sani koro Nyamrerwa ka Nyamrerwa onego bed ni nitiere kod households 100 mabende in ponono kaka in Joseph nitiere kod households magi 100. Angi maga 100. Magi 100. Households maka magi un kaka Nyamrerwa uyudo gi yo machalo nade kata ere kaka ifwenyo tiwacho ni an koro kaka Joseph magi maga 100 makoro aneno ni jogi aketo ngimagi kata arito ngimagi obed makare. Gima watimo kapok wachako gimoro amora nitie joma fund kaka kama dake sof kone fund
gi Carolina Fokibira. Koro wawacho ni watimo mapping. Koro mapping ipogo ni kanya kaka ikwanogi kanyo ka Joseph Achieng, kar ng'ama chielo, kar ng'ama chielo. Yeah. To households makamagi kung'iyo mar mondo mi itel ne household en ang'o mung'iyo? Kose ponono ka en gweng' to koro nyako bed ni nitiere jatuo ma nitiere households go kose ang'o mung'iyo hie e kinde mitimo mapping makamano? Sama watimo mapping ok wang'i ni jatuo ni ka kata jatuo onge ka. Watimo mapping te kaeto ipogo ng'ato ka ng'ato. Koro jukumu na kopoga kanyo to koro an machuna ni nyaka lim utego. Ka bende nitie shida mora momiyo gin e boya. Yeah. Machuni koro an machuni nyaka ng'igi ni to sida man kanyana koro chuni nyaka wuoth kanyo. Yeah. Tu wuotho kanyo ponono e thuolo maromo nade kata wuotho kanyo maromo nade? E dwe chuno ni nyaka e cover gete kayot. Mar ariyo ji boherore nyalo yudo kata ka Joseph Achieng ochiwo ka tuo to ng'ato jirani koni ng'ane beti to dende ok ber, to ka dende ok ber ta ka winjo fununu no to wadhi to wawuoyo kode. Ka sani ka en pressure to wachwade BP machine to wang'iyo ni en normal koso ka en normal. Ka en sukari kamano to wachwade referral. Usuri kibira wan ga laki kech wan go sipendi masof kolworo kacha free nini be kacha CFK be ni nono kacha to mar government beyond serious benitie. Koro mana advantage ma wan godo kech sani kaka sukari wapima bokwa bwogi BP machine pressure wapima bokwa bwogi. Koro mano ber mantie. Yeah. Fred ka intiere Kisumu ing'iswa ni Nyamrerwa nitiere tiegruok mopogore opogore manyaka sani koro ichwalo ne Nyamrerwa masani koro iluongo ni community health promoters mayudore gwenge mopogore opogore. Tiegruok mar Nyamrerwa kawo thuolo maromo nade nikech wang'eyo ni hie kata jogo maponono tiegore mar mondo mi obed kata lakteche tiegruok margi jathoro kawo thuolo malach wach kata ni higni 6 kamae kata 5 kama. Mar Nyamrerwa to kawo thuolo maromo nade to thuolo mokawo no gin cases kaka mage hie ma Nyamrerwa thoro romo godo e gwenge mopogore opogore kama utie? Ng'enyne tiegruok mar Nyamrerwa kauga 2 weeks though wan gi trainings moko ma bende biro mopogore opogore ma kawo 1 week nikech macha to imiwa general knowledge ma en basic. Kwa sitieko mano to nitiere trainings moko mabiro mopogore opogore kaka mar malaria mwang'eyo ni community case management, moko biro kaka mag TB, moko biro kaka mag ng'iyo pregnant mothers and newborn, moko bende nitiere mag TB. Koro nitiere trainings mamedore mopogore opogore, but the basic training mwayudo mokwongo wayudo within 2 weeks, around 20 days here. Kiwacho ni basic training ma uyudo within thuolo mar jumbe ariyo ng'ato nyalo wacho ni tin ahinya. Jumbe ariyo go ponono gin basics kaka mage ma ipuonjo mar mondo mi ubed kod lonya e gik mitiego ugo e yo makare? Ng'enyne iyudo ka wayudo training on ing'eni seche ma wasetimo mapping onego bed ni watimo household registration. Household registration wadhi identify go udi ma waregister udi te, then wabro ng'eyo cases kaka kama nyithindo nitiere, mine mayach nitiere, cases mopogore opogore. Koro within the training wayudo basic training on household registration, wayudo basic training on malaria, newborn, en tiegruok ma imiwa kaka mag malaria. Then bang'e kar kanyo kore ka nitiere modules moko mabiro ma koro itime achiel ma koro wadonje iye kabisa. Ilero kanyo makarenya. Joseph, kinde ma useyudo training makamae, ero Fred ong'iswa kata ni training makamane timo kuom thuolo mar jumbe ariyo, kata tok mano pod nitiere moko maponono imiyo juma ka juma, kata inyalo bed ni itiegi mar mondo mi ponono ibed kod lonye weche mamoko. To e kinde ma bende koro ponono kwatiyo kata kod ranyisi mano mar training makoro osedhiye, ponono mano mar tuo mar malaria, sani bende iwacho ni osemiu nyaka gige ma inyalo pimo godo pressure, obed mago mag nyithindo kata mago mag joma dongo.
uthiedhogi e yo machalo nade? Uthiedhogi mar ni upimogi kuyango ni entiere kod tuo ni emumiyogi yath? Kose nitiere mana yedhe ma omiu ma ponono kuneno kata ranyisi kata symptoms ma ng'ato nyalo bedo godo kwatiyo kod ranyisi mar malaria, ponono ka uneno symptoms mag malaria ema umiye yath, kose uthietho e yo machalo nade? Sechegi kama wantie ni mag malaria pok wachako chiwo asach, keche malaria ok inyal miya ng'ato kodhi e lab. Koro kanyo to pok wagike. Kama wasegike makoro wasegike en mana kama ka pressure ing'eni nyalo bedo godo kata sani samoro kupima tinyalo yudo ka pressure nani malo. Koro pressure to pimo yot. Kech BP masin goli agola kanyo. Koro mar malaria ni to podi pok ochopo kuomwa. Ma wan go sani en mar family planning, mar pills mar mineni. Pills ing'eni mwanya mikone ni to an adwaro mara orumo to hospital kama da yude bolor. Koro mano chik yien wamiye. Mar ariyo, mar pressure kwasipimi pressure to koni in pressure nini malo inyalo dhi e hospital for further management. Mano chiko yienwa. Aya, mar sukari bende kosipime tineno ka en malo chiko yieni. Nyathi mathin kipimo to nitiere tol moro chalo tol kama to waluonge ni mwak tip. Mwak tip yani middle upper arm circumference. Koro ipime gi kar kae, kosipime gi kar ka kowuok en ga green, red na yellow. Kipime to chwadore e green. Mano nyiso ni nyathino ni sawa, i advice janyuolne mondo osika kamiye chiemogo to gigi kosiko kano bet kotimo gi masoesi go. Sawa. Kogike yellow tikone ni akoro kae chuno ni koro waore ir hospital. Hospital odhi yudo daktari mar chiemo, nutritionist. Koro kuno the advice gimonego tim. Kowuok e red ka to koro en 50-50 ka chik maber to dwani utere hospital mondo daktari obed ka gima monitor go. Koro gigo te nitiere moko mwanyalo to moko pod ok wanyalo. Yeah. Koro kiwacho ni munyalo ponono nyaka sani wacho ni mano mana mar pressure wanyalo gi mano mar ponono nutrition mar nyithindo matindo ema ponono unyalo. Nyaka sani Fred kapodi luo TWAK okinyi makawuono achiel kachiel ka entiere kaunti ma Kisumu. Aneno kiwuotho koda gik mopogore opogore mago ma nyaka sani konyou e chwalo gige thieth. Nikech ang'eyo ni nyaka sani duol makeyo yedhe pacho ka e KEMSA nosewacho ni biro bed ka imiyou complete kits mago moting'o, wantiere kanyo kod backpack mano carrier bag, wantiere kanyo kod first aid box kaachiel kod mano matin kaachiel kod mano maduong', wantiere kanyo kod gino mar pimo ratil mar del kata weighing skin, wantiere kanyo kod mano mabende thermometer mano mar pimo liet kaachiel kod mwak tape obed mano mar joma tindo kaachiel kod mago mag joma dongo. Kapok ne omiu gigi un kaka Nyamrerwa bende nitiere tiegruok moro ma bende ne oketnu mar mondo mi ung'e tiyo kod gigi e yo makare, Fred? Kadok chien matin, nadwa wacho kamoro kanyo ni Kisumu is one of the malaria endemic areas. Ma wan kaka jo Kisumu County, wachiwo thieth mar malaria. Wan gi test kit ma wapimo go malaria community. Kwa yudo ka ng'ato nigi malaria to wathiedho nikech wan gi yedhe bende. Kaduogo wach test kit, wa display gigo mopogore opogore. King'iyo ka mae glucometer mane atemo wacho me mipimo go blood sugar. Wan gi weighing scale mar joma dongo. Wan gi bende weighing scale ma wapimo go nyithindo. Bende kichak ing'iyo wan gi BP machine mwapimo go blood pressure. Mana kaka napimo ni wan kaka Kisumu County, wan e county mane county government mar Kisumu County kendo aduoko erokamano ne the governor Professor Peter Nyong'o and his team nikech kae manotime pilot mar sim. Masani okwa tim gik moko gi paper kaka ne chon chande. Kae mane wayude tiegruok mar tiyo gi these things. To gisani nitiere training mabendo nego ben wayudo manyien kowuok from the national government kalure gi gik makoro omedgi. Yes.
Matene ni nyaka sani nyalo mana ngiswa ni osemedu gigo to onge training ama osetimo. Pono training makamano nego beni time thuolo maromo nade nikech mana kaka isengisowa ero untiere kod gigo to pod ukia tiyo kodgi. Matene ni pono ng'ato koyud kod achiedh nade maramora madwaro ni opime kod gigo mosemiu. Unyalo yudo pek e tiyo kodgi koso? Gima pok wayudo training on en mana glucometer mipimo go blood sugar kende, but the rest kalure gi training mokwongo being ni Kisumu County manitimo go pilot of this ma obedo rolled out a nationwide one gi launch itiyo gi blood pressure machine, weighing scale mar joma dongo, mar joma matindo, mwak tape gi thieth moko mana sikwano ni mwachiwo e gwenge. Joseph, kinde mang'eny wasebedo ka wawinjo ka Nyamrerwa chwalo ywak mopogore opogore kaka waseneno gigo ma Fred owuotho godo ka entiere kaunti ma Kisumu. Matende ni gigo duto kinde ka kinde kidhi kata e households magi 100 ma bende entiere godo onego bed ni iting'o gi kidhi kacha. Nyamrerwa osebedo ka ywak ni wan lwasi marwa mar tich ok osebedo makare. Onego bed ni ponono iloso ne gi lwasi mar tich e yo makare, yo machalo nade mar mondo mi e kinde ma ukonyo jopiny kacha ok ni konyo japiny to ini wuon ihinyori ma ok ikiata ni konyri e yo machalo nang'. Lwasi wa mawantie to rach to coordinator marwa Judy temo malo kucho keche en mabeto temo makata sani 3,500 mwanyalo yudo. Then gima tijni en kujitolea, ok en gimoro ma nikoro ni igeno gimoro kech korka korwa nwabet kata ka stipend na ok wayudi samoro kuluongwa training to organization moluorwago emane samoro ne miwa support ma samoro ng'ato kata ka umiwa siling moro 500 allowance, sitting allowance, samoro udhi training for 1 week mani ng'eni yagi 2,500. Koro en just a call. Dongo kawachi ni en gimoro madongo wachni irito gimichulie ni koro irito gi kodwe. En makufumilia and it is just a call. Yeah. To Judito temo kagima skuma mondo gimoro bede mathin. Koro kata president nyocha wiyo kuot wacho ni above for above. To above for above ni last month ne ok wanene. No aneno mana mar governor. Mare to podi. Koro wakene udhi biro karang'o. Kiwacho ni yudo mar governor matine ni dong ponono ichulo unya diriyo. Governor chulo up sirikal mamalo bende chulo. To nego ponono beda diadi. Governor ne chulo before no chulo 3,500. Kanyo cha wadhi ka kids go Uhuru Park. To president wacho ni above for above. Koro above for above ni Achieng no nyaka kawuono podi. Koro wakeno dhi biro this month kata next month. Yeah. Hai. Wasoma nemo kukum ote mabena no ka joneno magwa chwalo no kinyi makawuono nyakora Ramogi Jwang e wanyisi ni nyalo chwalo penjo ote moramora kokale yore waduto te mag tudruok kinyi makawuono mano moriwo namba mar ote machuo kari 36000 Facebook acha wantiere live kaka pile ibiro yudo wa Ramogi TV mbui marwa mar X kachiel kod YouTube bendi biro yudo wa Ramogi TV ote makamago kinyalo ketna mar mondo mi asomgi achiel kachiel. Jackie Nyarmudi o chwalo ote mabora ahinya kanyo wacho ka ene I was really waiting for this. Kabendo penjo ka ene nyisa uru ni Nyamrerwa enang'o nikech people in the village are really confusing it. Wan gi Nyamrerwa machon macholo mon mapek ka kabendo wacho ni kod CHVs are the same people penjo kanyo ni wan gi Nyamrerwa machon macholo mon mapek ka kod CHVs are they the same people matene ni gin joma chal to bendo penjo kanyo ni bende CHVs oyiene cholo ng'ato kose ok gibedo trained on that. Omedo ko penjo kanyo ni reason for this question wacho ni kaka waloso sani as we speak nitiere unborn baby mane otho because of carelessness mar Nyamrerwa machon mano midwife. Haya odhi mbele kod ote no ko wacho kanyo ni nodhi mo confuse jaod Turkana ma en mano Ruaiga and the baby was too big. Kakoro se sense ni pio hingo mogo. She took her to a dispensary, not even Yala level 4 hospital. To wacho kanyo ni and the lady lost the baby. Openjo kaini how can this confusion be reduced nikech gite gin Nyamrerwa. What are the cases Nyamrerwa should handle nikech ana winjo kaseluora. Ibro ngiswa ni Nyamrerwa nego beni handle cases kaka mage.
Fred Mango penjo kanyo ni gimanyo jomoweyo yath e kor gwenge, wacho kanyo ni yedhe mag ayaki bende mane na diera. Nyamrerwa mantiere godo biro duokonwa kanyo. Rosie Nyatenga penjo kanyo ni Nyamrerwa onego ong'i ting'ne sana nimar jogi sandore e kor gwenge, kato chudo to onge. Awuoro wachno. Haya, giywago chudo. Engineer Rafton wacho kanyo ni tij Nyamrerwa kosede bed cholo mon mayacha, an Kisii Town, awuochi mosa. Haya, Rosie Nyateng bende ochako penjo moro kanyo ni Nyamreche kale mateka, itiyo makata gima ichuli onge, ripode to idwaro e wang' sa. Awuoro wachno. Gichule Nyamreche tho, jogo tiyo matek zaidi e kor gwenge wage. Mago ote ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono. Ote mogika mano mar Anyanga Makopiyo Jagogo Katuma wacho ni Joyce Amor kod Rupinya penjo mara ang'o momiyo thoth Nyamrerwa iwe ni imiyo mana ng'at man kod tuo, ni ka okimuony yath ni mano tich obayi. Haya, Nyamrerwa mantiere godo ka ibiro bedo ka verify kapo nono mano en adiera kose oyo. Wachak kod penjo mabendo penj kanyo mokwongo. Fred, ka intiere county ma Kisumu kinyi makawuono, winjo kanyo penjo mabende Jackie Nyarmudi o penjo kanyo ka bende odwaro ni okeltne pogruok mano e kind tij Nyamrerwa kod CHVs. Pogruok nitiere kanye? Nyamrerwa nyalo timo ang'o to ok onyal timo ang'o, mar mondo mi jopiny ong'e pogruok makare. Fred. Erokamano Joyce, atemo wacho ni Nyamrerwa machon negin joma ne cholo, but community health volunteers, community health workers makasani koro gin community health promoters, gin jogo ma obedo motiegi ma gin ok gitim cholo mora mora. Tich maduong' mwatimo en ni kwa identify case ma ok nyal manage community to wa orogi asuptal. Koro wan gi pogruok ngech Nyamrerwa machon kande gin joma ruayo imon to gicholo mon, but masani ma community health promoters gin jomotiegi kendo serikal opwodhogi nyaka kendo gine kad level 1 mar thieth mar Kenya. Atoponono gin cases kaka mage maponono Nyamrerwa nyalo handle, to cases kaka mage ma Nyamrerwa ok nyal handle, mar mondo mi ponono gol luoro mora mora manyalo bedo e kin jopiny. Fred, kapod antiere iri. Gisani Nyamrerwa oyiene thiedho malaria community. Nyamrerwa oyiene ng'iyo nutrition mar nyithindo e community. Nyamrerwa oyiene thiedho cases moko mag diarrhea, mtie minor, ntiere moko ma dichopo ma ok wanyal thiedho to refer. Ma kaponi neno blood in the stool, you refer. Kaponi wan gi malaria cha bende kaponi nitiere moro man malo watimo referrals, ntiere danger signs ma wan go. Wan gi danger signs ma kwa neno kaponi ng'ato nigo, you refer immediately. Nyamrerwa o identify mine mayache community to luwogi, then o make sure ni mama ni o attend clinic at the right time, then o deliver nyathi e hospital kama safe, kama environment nitiere makare. Yes. Haya, Joseph kaduki tu akiwinjo kaka joneno magwa moko bendo chwalo penjo mopogore opogore. Wacho kanyo ni ting' mar Nyamrerwa en mano mar manyo jogo maponono weyo muonyo yatha mago yedhe magayaki. Janeno marwa moro bende wacho ni ka okin jalno mamuonyo ponono kinyal yudo kata kinyala bedo Nyamrerwa, kata ok nyal mi tich mar bedo Nyamrerwa. Ng'ato ka dwaro no bed Nyamrerwa ponono nego bed ni ing'iyo ang'o kata kapok ichako tiegruok mora mora mar mondo mi ibed Nyamrerwa. Mokwongo gima timore ni mondo ibed Nyamrerwa nyaka ibed e community figure. Kech kasani nyoro na yanyi Joyce to adwa na duong'ni, adwa na penjni to uchiew nade, be ichwako pi, ere karand was mari. Mano ing'eni idhi ng'iya to nyoro to nachwanyora kodi. Koro nyaka ibed ng'at moro manyenyekea karombo. Mar ariyo, kar muonyo yath ka to Nyamrerwa tije sama biro odi idhi bedo koda thuolo mikora ni ng'eni na kawo yath
to nawe yath. Samoro nakawo yath Kisumo to ariga biro Nairobi ka kitich. Koro ere kaka ikonya. Koro tija en kawi to teri osiptal ma bende thothwa watimo wakano gik moko e chunywa. Sama in e household ni chuni ni kano gik moko e chunyi. Ma ka ng'ato koni ni nokawo yath to nobiro kae to se default ikawe mos nyaka osiptal to koro jo osiptal ka ema neno kama gichako go. Ka nene ng'atgi to gidhi kode mbele. Ma emomiyo ng'ato ka ng'ato nigi 100 household mondo ng'i sida manie odno. Kama koro ing'eni Kenya kama wantie ni to nyaka rachi wuoge. To thoth joma nie thoth nyamrerwas ok ginga HIV positive. Yeah. Nikech mano bende ma janeno marwa ni penjo ni ponono ka ok imuonyi yath to ok nyal kawi e tij nyamrerwa. Mago myths. Wamedo wacho ni thothgi ok gin ga negative. Thothgi gin ga negative ok gin positive. Gionge yath. Mogik kendo sana mwamedo paro negi. Nyamrerwa samoro ng'ato kai e yoda kacha 100 household ka. Nitie jatuo to onego kawo kata yadh TB kawuono to ok onyal wuotho. Chiko yiena tene yath e ode. Mano chiko yie. Yeah. Mane momiya an ge utega 100 ka. Yeah. Makolo nyaka ibed ni itimo negi follow up odiochieng' kodiochieng'. Chiko yiena. Yeah. Haya, nyakwara Mugejonga geno ni podi luo twak okinyi makawuono katwa kae kod Joseph Achieng kachiela kod Fred Misachi duto magin nyamrerwa. Fred kaduke twak okinyi makawuono nyaka sani wang'eni achid nade maduong' mabende nyamrerwa osebedo kakale mabende osebedo kwa winjo kata ka ywak e gwenge mopogore en yore makare maginyalo chwalo services mag tije kopogore kod chiwo kata chwalo nu gige thieth kata kits mabende nyaka sani kore kaunti ma Kisumu kono useyudo odong mana tiegruok mar mondo ung'e uyud lony mar ng'eyo kaka unyalo tiyo kod geyo makare mar mondo mi koro chwal services e yo makare. Ponono gin achied nade kaka mage ma nyamrerwa thoro kale e yor tich minyalo bed ne irekebisha mar mondo mi umed timo tiju e yo makare. Fred. Kayo temo wacho matin ne jogo matiyo e town iyudo ka seche moko udi moko donje tek. Iyudo ka jomoko ok rwaki yo moro makare to iyudo ka jomoko riembo ji. Mar ariyo, nyamreche ng'eny nyamreche iyudo ka kata gin dakteche to moko onge gi health insurance. Iyudo ka gin kende ma gichako chulo kendgi. But aduoko erokamano ne Governor ma Kisumu County nikech no make sure ni nyamreche ma Kisumu okete health insurance miluongo ni Marwa. Marwa is a inborn health insurance ma Kisumu County ma Governor chulo ne jogi. Iyudo ka gima korka chudo ok ber ahinya. Emomiyo ineno ka the president no owacho ni mondo mi omed a shilling for a shilling. Watiyo mang'eny ne organizations mopogre to gibende gitemo chwalo. Gima daher wacho ni nyamrerwa ok en ticha. Nyamrerwa en chuny. Nyamrerwa it's a calling, and nyamrerwa it's also en gimoro ma nyaka iwuogne nonanona to ok ditiye e yo moro makare. En tich moro ma ng'ato nyalo dwaro weyo mapiyo nikech king'iyo tich mitiyo gi gimidwa ni yudi idhi yudo ka opogore. Koro emomiyo mana kaka wawacho ni nyamrerwa is a calling. Nyamrerwa en gima ng'ato chiwore, en gimitiyo kihero ma bende ube onge retire. En maniweye kata kaponi to mogolie. Korka kori Joseph inyalo ng'iswa ni nyaka ne iwacho ni sebedo kitimo tij nyamrerwa kuom thuolo mar higni 13. Inyalo mana ng'iswa ni sigandi osebedo yo machalo nade kata ponono gin cases kaka mage misebedo ka idil godo ma ponono nomako chunyi ma ponono nochopo kuma koro ponono tijni mana kaka usewacho ne en tich matek. Inyalo wacho ni ponono ne en case mane manomako chunyi ahinya ma ponono wiyi ok nyal wil godo kaka nyamrerwa mosetiyo kuom higni 13 koro. Kes mosemako chunya en mana ndalo corona.
naneno ka piny ne diny na machunyo ko mana dhi e dala yue to ndalo be nitie lockdown. Kwa dhi manyo ng'ato en ng'ama nosemany for 2 weeks. Koro Osuri kwa yude ta wuonde no bi kobiro to ka olaende oketo ne ng'ato. Koseketo ne ng'ato, ng'at chamo biro. Ten ng'ama kano biro. Koro ng'ane mwamako kwa dhi to wayudo kimadho kong'ode kanyo ento chako ringo lala, lakini Osuri noti seria. Mar ariyo, kama wantiere an gimo konya ni an Nyamrerwa koni tachaka tiyo osiptal, atiyo sofku. Koro gigo tete. Osiptal kono biti kaka Nyamrerwa kose tich mopogore. Asetiyo for Nyamrerwa for about 12 years. Sani 2 years kan HTS provider. Yeah. Koro podan mana Nyamrerwa onge gima kodwoka kor Nyamrerwa tima maber. Kodwoka kor HIV testing and services mano tima maber okabwogaga. Koro pekne okawinja asach. Koro gima miyo kata ne kora duoga ywak ni to gini ng'ama ni okoto dibedne nango. Ke PPE onge sani koth chwe. An kama ntie jogo miya gima kaka nyalo geng'ora. To koro samoro ng'ato onge go tidwane odhi ang'o household. Koro kanye mabende awa coordinator Judy ka nyalo skuma mondo jogo yud ang'o gima nyalo konyore godo. Yeah. Ageno ni coordinator maru Judy winjo TWAK achiel kachiel okinyi makawuono. Kata kuny dhowa. Yeah. Fred, in ka intiere kaunti ma Kisumu, in bende nyalo mana nyisowa ni ponono in kaka Nyamrerwa mosebedo Nyamrerwa kuom thuolo mar higni 12 koro. Ponono gin cases kaka mage ma isedil godo momako chunyi ma ponono ne itimo makare bi in korka kori kaka dhani wacho ni adiera na timo maber ba konyo ngima ng'ama chielo. Fred. Kanyalo wacho, nitie program moro mane watimo mar HIV self-testing kit, mane wapogo kuonde machuo ntiere, nikech iyudo ka ng'eny chuo ok gihero dhi e osiptal ka joma miyo. Koro kane ntiere bwana moro kar kanyo osebedo kotuore, to en noparo ni oire kalure gi weche dala gi weche tich. But kane wachopo mwamiye puonj watimo ne testing, wayudo ni en HIV positive, ne warwake yath manyaka sani ng'ano ni kare mowacho ni kara onge gimoro mane onge juok moro manoire kara tuo manotuo. Mar ariyo, iyudo ka tuoche mang'eny wasetiro e gwenge, kendo kiyudo ka tinde gweng' ler, onge pielo maoko, watemo mondo mi tuoche te manage mok wanyal manage watere osiptal. Ma jomoko ng'eyo, wan gi Nyamrerwa e gweng' ka gweng'. Nyamrerwa gi mago e tich magitiyo, to watiyo tije mang'eny mopogre nyaka gi mag Nyamrerwa. Wa make sure ni nyathi koseromo chako dhi skul, onego bed ni ochako dhi skul, wang'iyo milestone mar nyathi, wang'iyo kaka nyathi onego bed ni yudo birth certificate. Watimo gik moko mang'eny e gweng' kar kacha mopogre gi kata mag Nyamrerwa kende. Koro bed king'e ni kamoro amora ma intiere wan gi Nyamrerwa. Rwakuru Nyamrerwa, miuru Nyamrerwa ting' mayot kendo tich mayot mondo yud thieth makare, kendo gigo te ma Nyamrerwa chiwo, gichiwo nono ma onge chudo moro amora ma community kata member of that household chulo Nyamrerwa. Nyamrerwa en oyudo pok mare kuom serikal kod other partners ma support the programs. Ilero kanyo makare ahinya, dago mar mondo mi wakaw yoyo marwa mokwongo e chenro kata TWAK mar Rupiny okinyi makawuono. Nyakora Ramogi Jwang' med mana cholo ote magi, abro bedo ka somo gi achiel kachiel tok yoyo mwakaw gi sani. Kik idhi mabor. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa kabisa. Star 487 star 3 hash is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly and 3 million on the grand draw.
Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. TWAK gi jothumbe nyakoro mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakoro magajwang sukus kamwati memana kama. Kitemana Ngoma Owake nyinga en Papa Vike wuktich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Gigi mwony yath mora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjo gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhi ga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jailieta mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Achieng erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak marwa mokwongo kinyi makawuono kama twak otudore kod Ting mar Nyamrerwa. Antiere kae koda Fred Misachi kaachiel koda Joseph Achieng duto magin Nyamrerwa. Singo ni nyako Ramogi Achieng ni bang' yweyo mwakao abiro bedo kasomo moko kuom ote ma umedo chwalonwa okinyi makawuono. Anyisi ni penjo ote moramora ichwalonwa kokalo yorewa duto te mag tudruok okinyi makawuono. Aneno ote mokwongo kanyo mano mar Ruth Nyathi Ochieng. Ruth Nyathi Ochieng wacho kae ni oyawre Joyce penjna welo ni bedo Nyamrerwa en talent kose profession. Thoth Nyamrerwa madala mon konyore e udigi bende chik oyienegi. Okenge mage ma county government oketo mar kedo gi mibadhi mag Nyamrerwa ponono ni gicholo mona. Aya nitiere Nyamrerwa ma kuondegi mag tich ok ler kata gin giwegi bende kiwango mar ler margi ok ni kare. Ere kaka ginyalo konyo midhiero machalo kamano. Mogika openjo kanyo gige tich ero sirikal omiyogi bende deye ong'eyo tiyo kodgi. En Ruth kowuok Umoja. Mano penjo ma bende jon Nyamrerwa montiere godo bro bedo kaduok achiel kachiel. Pamela Owino bende wacho kae ni ere kamano kuom chenro. An Pamela Mula
Nyamrerwa masigomre Nyamrerwa masigomre en nyamrerwa masigomre. Tij nyamrerwa maduong' en geng'o tuoche e gwengewa. Wapuonjo kendo watiego jogweng' rito aluora magidakie mondo wageng' tuoche. Watimo default tracing, sensitize and encourage mothers of immunization. On malaria, we only manage uncomplicated malaria. Complicated malaria, we refer to our linked facilities. Erokamana inya Pamela Owino, Nyamrerwa ka entiere Sigomre. Ote machielo kwanyalo yudo mano mar Oluoch Polaudi. Oluoch Polaudi wacho ni sani thoth ji odonje weche Nyamrerwa to gionge lonya magin odonje weche Nyamrerwa to gionge lonya magin lonya to gionge lonya be nitiere yore mag timo vetting mar rango lonya mag Nyamrerwa. Keni watie kod kanyo mondi mar mondo mi wawinjane paro kata duoko mabende Nyamrerwa mopogore mwantiere godo kae. Mano Joseph kachiel kod Fred biro duoko no kinyi makawuona. Keni wachak mana kod wachni mar lony. Iwinjo kae ka Oluoch Polaudi nyisowa ni sani jomathoth donje weche mag Nyamrerwa to gionge lonya ma nitiere godo. Be nitiere vetting mitimo mar ng'iyo lonya mag Nyamrerwa kapo nono ng'ato poko chako tiyo tij Nyamrerwa? Nitie lony manyaka ng'i mokwongo ma kaka wan nogolwa CDC. Jo CDC no se empower wa ma wan wadhi koni kwa ng'e gima watimo. We are about 100 yani 50 people. Ma wan wadhi koni kwa sebeda beda mwa wan wadhi koni ka wan Nyamrerwa tayari. Ma sirkal kocha kodonjo to koro gitop up tu lakini skill tetete to nwago kocha. Koro ma sani ng'ato donje maonge gi skill no to kang'eyo lakini gima ng'eyo thothwa to nyaka ibede gi gimore ewi. Ruth nyathi Achieng bendo penjo kae kapod antiere kuomi kapok wamiyo Fred thuolo mar mondo bien boduoke penjo mamoko. Nyamrerwa en talent kose en profession? Kalore ni bendo wacho ni kionge chunya ok inyal timo tij Nyamrerwa. Koro en talent kose en profession ma inyalo tieg ng'ato. Wati kata kod ranyisi an kaka Joyce sani ka ng'ado bura nada bedo Nyamrerwa. Anyalo dhi adhiya kachata tiegora tabedo Nyamrerwa. En profession kose nyaka obede ni ponono en talent moro ma antiere godo kata mano nyuola godo? Gini nyaka beni ron chunyi nyaka bedi mano nyuoli godo. Profession ok nyal bedo ka profession eni ka isome makoro in kode. Inyalo some ni in kode to ok nyal konyi kech samoro nyalo dhi yudo ka ng'ato odhi samoro ne ndiro goye to diewore ting'eni chuni ni nyaka itere osiptal. Koro be bang' osiptal no to chien ka tiwe nang'o nyaka iduogi luoke kata ka iduogi luok gigegi mimo. Bende openjo kae ni Nyamrerwa moko madala nitiere kaka mon konyore e udigi nikech mage mang'eyo ni mano bende paro maponono thoth joneno mag osebedo godo ni Nyamrerwa kacha kidhi kacha onyalo ruwai ka in miyo mapek kinde mapodi intiere dweche 9 kapok ikonyori to chieng' mar nyuol jomoko bende dhiga mana to konyore ka Nyamrerwa kacha. Bende chiko yie negi gi sani? Chiko ko yie gi sani kech mae momiyo kan Joseph Achieng an gi ute 100. Ang'e ni Joyce nie oda. Koro Joyce ka nie oda to oyach. Koyach odhi e klinik. Klinik nitie book mar ANC book ma bende samoro oyiena some. Ma kamondiki ididi no okona ni tarik makama Joyce nyalo kelonwa wendo. Koro asika fuatilia. Kata dweni ang'eni household ga 100 ji mina 4 mayach. Achiel nyalo deliver next week. Achiel dhi deliver karang'o. Koro chuno ni wafuatilia. Mako gik sano ko in case ni gino boke. Namba na yie miye munyalo gochona. Ambulance nitie ma free mabiro kawe aka ter nyaka Mbagathi nyaka Kenyatta. To dhi okonyore to kelo wendo wach moro mar konyruok e otni. Tinde onge kech mane momiyo an kanyo asiko wamiyo gi advice. Fred kabiro korka korin bende nyalo duoko moko kuom penjo ma bende joneno magwa ochwalo kinyi makawuono. Ruth nyathi Achieng bende openjo kanyo ni okenge mage ma county government oketo mar kedo gi mibadhi mag Nyamrerwa ponono ni gicholo mon e udi margi. Ponono nitiere okang' kata chik mibiro kawnegi Fred? Aduokero kamano Joyce. Nitiere okenge ma sirikal oketo
and especially the county governments. Kisumu County wangi health bill manosebedo pass ma is into law monego beni mine mayach duto te onego beni waluwogi ka giyach to wa make sure ni ginyuol e osuptal. Gisani jogo mane nyamreche mane miyo mon nyuole gweng kande maka nosetiegi ma some of them noduogo koro gin community health promoters magi bende gitimo referral. Okoyienegi ruayo mon e gwenge kata cholo mon e gwenge. Kachaka medo matin, Nyamrerwa it is an inborn, ok profession. En gimoro monyuoligo ma ingo ma en kaka chiwruok. Profession no koro yudi mbele nikech nyaka yud training mondo iyud kaka itiyo tich moro makare kaka daktari. Wan dakteche e gweng ka kuonde ma wantiere. Aya, Nyamrerwa moko iwacho ni ponono kuonde magidake kata kuonde magitiye olila kata en owuona. Ponono kata kodonje oti kacha to king'iya maber chakre malo nyaka penya. Tineno ka okolera kata kit kata ponono ka korwakore ok ni kare ahinya. Ponono mago onego bed ni timo ang'o mar mondo mi Nyamrerwa kata kolimi kata kidhi kuma entiere tiyudo ka chal mare ok ler. Mano tikonyo nang'o? Fred, ka podan tiere iri. Wacho mano matin. Ka wacho mano matin, Nyamrerwa en ng'at moro ma onego bed ni inyalo timo gima ipuonjo. Nyaki bed a role model e gweng kama intiere no. Ok inyal puonjo ji ni kik tim ma to ine mitimo mano. One thing ma Nyamrerwa en onego bed ni obedo a role model. Obedo ng'ama odak e gweng no. Onyalo bedo ng'ama ong'ere e gweng no. Ma kaponi nitiere weche ma kata ken sadi to nyalo chopo. To ka koro ine ma kendo koro ida puonjo moro ni titimo moro ni, iyudo ka mano ok en Nyamrerwa. Mage jok moko mobiro ni tijni nigi pesa to koro giyud pesa no. Koro gineno ni gino koro pekne. But ng'ama nigi chuny mar tij Nyamrerwa e gweng, iyudo ka gimopuonjo e gimotimo. Nikech watimo gik mang'eny nyaka pur girigi nyaka wapuonji kitchen garden, tire gik moko matindo tindo monego bed watimo. Koro ka ine ma ok itim mago to ida puonjo jomoko ok donji. Mano ok en Nyamrerwa. Kaunti ma Kisumu osemiyou equipment mopogore opogore ma utiyo godo sani, Fred. Deye matimo tij Nyamrerwa ero ponono en dayo to nochako tij Nyamrerwa chon mana kaka iwacho ni Nyamrerwa en calling, en gino manyalo wacho ni en talent, profession biro yudi mbele. Deyego bende ong'iyo tiyo kod equipments kata kits masani osemiu e kaunti ma Kisumu mar mondo mi okonyu e chwalo yoreu mag thieth, Fred. Kanyalo paka matin, Kisumu County nyaka demo wan go gin digitalized. Kisumu County manwatime piloting mar simu masani tindo kwatigi paperwork mora. Kisumu kae waseyudo tiegruok for the last 3 years. Manyaka dego sani they are able to use phones. Gin nafas matiyo gi simbe kendo gine magilonye moingo kata joma young tax kawan. Joseph Akeka, Nairobi kae bende nitiere deye ma timo tij Nyamrerwa to bende gin bende osetiegi e yo makare mar tiyo kod kits masani piny owacho chiwo. Ero Fred osepakre Kisumu ni deye ma Kisumu Nyamrerwa gen digital. Kendo makage ma medo puoyo kabisa kech gine magiwinje kata kechani kata report kidwoko onge wach moro notas, en mana simu kanyo. Od ng'ato kidhiye to kidhiye od joisti ki in ka en jatelo mar odno wuon odno tindike gi nyithinde kamano to wuoka kuchu ma ging'e kata molowan gibere mano. Adwa nameda ne somo moko kuom ote ma joneno magwa pod ne medo chwalo no kinyi makawuono. Anyisi nyako Ramogi Ajwang ni nyalo chwalo nwa ote namba mar 3 Facebook Ramogi TV, X @Ramogi TV, YouTube bende yudo wakacha Ramogi TV. Ote mar Rigan Owiti wacho na awinjo maber an Nairobi Madhare. Nyamrerwa tiyo maber karwa kae. Amoso minwa Jennifer Aguko
kawuok Ratanga. En bende en Nyamrerwa Kobwai kanyo. Erokamano ahinya kuom ote makamano Regan. Ote machielo Eve wacho kae ni ang'o momiyo Nyamrerwa moko onge kod siri ka ng'ato tuo to giwacho. Aya, Nyamrerwa man godo ka ibiro ng'isowa ka gin to gintiere kod siri kose oyo. George Benja wuoda Kodwogo wacho ni aneno uma kare kabisa Kodwogo North Kanyamkago kae. Penjna jolony ni to gin bende igoyo gi transfer kose itiyo mana e gwengu nyaka chieng'. To bende gin kod rusa moro kose en 24/7 in a year in, year out. Mago penjo ma joneno magwa penjo kanyo. Otemo gi kanyo mano mar Jacqueline Awuor. Jacqueline Awuor wacho ka en penjo gi muolo karachuo. Bebedo ga Nyamrerwa Joseph. Chuo bebedo ga Nyamrerwa nikech thothne adiera Joseph bedo kod paro moro ni Nyamrerwa kiwinjo nying mar Nyamrerwa to joma mon ema bire pach ji ni chuo bebedo Nyamrerwa. Ingeni kuom health kae ok dong wang'e ni chuo kata gine kata kwa dhi maternity iro ka chuo cholo maber molo kata mine. Koro Nyamrerwa marwa ni ok en mare nini sana ok en mar cholo marwa ni en mana sana miyo ng'ato advice to gi miye way forward emo miluongo ni Nyamrerwa to gi tim achiel ariyo adek mwanyalo e ground ka pok watere level 2 kata level 3 yeah. Aya Eve bende o complain kae ni Nyamrerwa moko kia kano siri. Ka ng'ato tuo to wacha. Mano bende timore to ponono ka mano timore. Nitiere hatua mora minyalo kaw ne Nyamrerwa makamano ma ponono ok okano siri mar jatuo. No, within my county Nairobi ka to kane gino kata wall nitie ma watie joma ng'eny. To gino pok awinjo. Maka nitie ng'ama nyalo timo kamano to we are sorry. Onego wamany wakoson go. Ke siri kata in kinyisa ni Joseph na mwonyo yath taringo mano kindwa kodi ok kalando ne ng'ato chiko nego kaona inyalo kata tweya mano ne mara kodi ere kaka chakalando ni third party mano chiko koyie emomiyo kidhi kacha to wachni gimoro amora ma wacho ka biro gika to nyalo wuok ka kwatere lwet daktari koro daktari kuchin kia kucho ti chalo ng'ama ok oneno gimoro mako madho chunyi ni God is good odoke ang'owa odoke yath to ng'ama lando no mano makosa ma sama itiego wakacha ni gimora amora mineno kanyo iwe kanyo tapi dongo keting tapa dongo kiting koro in tiji en mana miye direction kako nyalo kaya tok ni lande kilande to kinyama machielo to ka in gi ute 100 bibiro donje ute gi adier yeah. Jibo wacho ni ng'ane chapo no Joseph cha kan siri koro kikwa yiene mar mondo mi odonj ka wamuonyo weche tijwa en muonyo weche. Aya, korka kori Freda ka intiere county ma Kisumu ng'ato penjo kae mi Nyamrerwa kaka usebedo kutiyo tich mar Nyamrerwa kuom thuolo malach. Nyamrerwa bende ponono inyalo chiwne transfer kata ponono in kaka intiere county ma Kisumu kono ponono kori ng'isi ni Fred no setiyo Kisumu kuom thuolo malach we koro wagole obi oteme tiyo kata Nairobi to benende ponono ubedo ga gi rusa mora e ngima uko se unuti atia obed chieng' wuok tich nyaka chieng' ngeso pile ka pile ndalo 7 seche 24 mano odiochieng' kodiochieng'. Fred gima timore ni Nyamrerwa onge transfer. Nyamrerwa itiyo e gweng' kamidake titiyo kata e estate kamidake. Wan watiyo ng'enyne kuonde mwantiere koro onge kaka inyalo mi transfer idhi tiye gweng' mikia nikech gweng' mikia chande ji ok ong'eyi onego be ni tiyo kama ji ong'eyie ma ji nyalo accessi kata gotieno wan watiyo 24/7. Nyamrerwa waonge gi off waonge gi holiday nikech gima watime gweng' ka en rito ngima e yore mag thieth. Iyudo ka tuoche biro e seche mopogre opogre to biro saa mopogre opogre ma kika off kata holiday ng'ama dhi cover ni kama intiere sechego. Koro ng'enyne iyudo ka wan waonge gi off to waonge gi holiday to transfer bende ok miwa. I can say anyalo wacho ni wan there to stay. Nyamrerwa bende onego bed tije maduong' onego bed ni en ng'ama kano siri. Nyamrerwa ma wuotho kalando siri mano ok Nyamrerwa mano to pod adhi medo wacho onego bed ni dhogi bedo matin iti bedo maduong' wang'i neno mang'eny
to kapo ni keto ni dhogi loso mang'eny moingo wang'i gi iti, to mano onego beni kaw ni atua kata jatuo no kata ng'ama ni dhi thiedho no oromo ne kaw ni atua kapok sirikal okaw ni atua. Sirikal bende biro kaw ni atua makende nikech ok onego beni ibet in jarit ngima, in jathieth, in daktari. Achiel kuom gik mitimo en rito siri mar jatuo, kendo make sure ni seche mirito siri mar jatuo ni ti build confidence mari gi jatuo mondo mi ikon jatuo ni mondo yud ngima makare. Gweng' ka ngima nitiere to ekonomi mar gweng'no bende dhi maber. Ka tuoche ng'eny e gweng' tiyudo ka koro gweng'no dongruok mare bendo matin. Aneno ka ote moko bende podi donjonwa kokalo e namba mar 360 Evelyn ka wuok Siaya County openjo ka en ang'o momiyo nyamrerwa moko kao pesa ka opimi malaria. Yath mar malaria inyiewo kuome ka oyudi gi malaria. Ang'o momiyo gitimo mae? Ma penjo mabende dagom mar mondo mi duok Fred kaluwore ni e kaunti ma Kisumu ema iwacho ni nyaka sani untiere kod kits mag pimo tuo mar malaria. Ponono kuyudo ng'ato kod tuo mar malaria tunyalo kata miye yath. Ero janeno wa Evelyn ka wuok e kaunti ma Siaya. Ng'e ni kaunti ma Siaya bende en achiel kuom counties ma tuo mar malaria jathoro bede. Nitiere nyamrerwa moko ma kao pesa e kinde ma gipimo jopiny. Bende chiko yienegi to ponono ka nitiere mora mora ma kao pesa kendo uso yedhe onego bed ni kao negi okang' mane? Fred. Ne kaunti ma Kisumu wan gi partners ma supply wa gi gigo mag thieth mag malaria, gimiyowa yedhe to kendo gimiyowa kits mag thiedho malaria. Mana kaka nawacho chien kar kanyo, thieth duto te kata tije duto te ma nyamrerwa timo en timo nono ma onge chudo mora mora. Kendo kapo ni nitiere ng'atno ma kao pesa, mano ng'ama onego bed ni kao ne atua nikech ok onego bed ni wachajo community e thieth momiwa mondo mi wachop negi e gweng' kama gintiere no. E Kisumu County nyamrechewa watemo otieg gi kendo onge ng'ama oyiene kao pesa. Ma koyud ka ikao pesa to onego bed ni kao ni atua. Mak mana areas mag Seme and partly Kisumu West nitiere organizations moko manobiro manomiyo nyamrerwa they are like community pharmacy. Koro nitiere items moko magiuso ma mago to ok ni e chik mar health. Mago ni koro chalo kando. Kapo ni mago are excluded. But tije ma watiyo ok onego bed ni ichulo pesa mora mora kata siling achiel. Adwa ni oketna moko kuom ote ma bende joneno magwa pod ichwalo no kinyi makawuono kokalo yore waduto te mag tudruok. Ote ma kamago ema biro bedo ka somo mogik kaita biro chiwo nu thuolo mar mondo mi uduok penjo ma kamago to bende uchiw pachu mogika okinyi makawuono. Kinyalo mana ketna moko kuom ote ma pod uchwalo no kinyi makawuono. Mano Engineer Lazaro Kanyamboka. Engineer Lazaro Kanyamboka wacho ka ni nyamrerwa tijegi omedore sana during COVID lockdown. Imagine gin magilure kod manyo HIV patients ma o default kendo jotuo sukari kachiel kod kata makia kata pressure oidho. Jo cancer ma idwarogo kimono kidwa timnegi therapy to kendo gin magikonyo waiver bills magin joma otho mag mogs okwamo e bodies maggi. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada. Ote machielo mano mar janeno marwa wacho ka ne oyawre mosna Fred gi Joseph. Amor gi kaka nyamrerwa tiyo tijegi e kor gwenge. Mina merwa Helida Okeyo nyamrerwa kanigwasi Legonga. Ero kamana inyakuom ote makamano. Wilfred wacho kae ni ang'o momiyo nyamrerwa masani kao pesa mang'eny kose government ok migi support konywa uru yawa. Nitiere nyamrerwa maponono kao pesa. Ote mogik kanyo bende openjo kae ni bende government oyieni mondo mon onyuola ka nyamrerwa koso kata kamano. Ote makamano nyamrerwa montiere godo gi sani osinyiso wani nyaka sani onge ng'ata ma oyiene mar mondo mi onyuol ka nyamrerwa. Ponono idwa nyuol nyamrerwa biro mana konyi to kochopo kuma koro idwa nyuol obiro neno ni idhi achiel kachiel nyaka e hospital mar mondo mi inyuola e yo makare. Achak kod Joseph Achieng. Wachni mogik ka watieko twak mar okinyi makawuono. Jomoko ywak ni nyamrerwa kao pesa
kowuok kuom jopiny. To kata kopogore kod mano, inyalo mana kuongo duoko gi mano. Bende en gima kare ni ka Nyamrerwa dhi kacha to kawo pesa kuom japiny kapok ochwalone service moro amora. Koma wantie onge kawo pesa ma kaka wado Fredo wacho, apani ni en mana kiae ma samoro kelo mago. Kech nitiere organization moko momiyo jomoko iluongo ni community pharmacy. Omiya yath awuotho godo chiko yie na uso. To ng'ama omiya yath ni ok owuok e government. Joka be dwaro ni kech yadh sukari samoro kanya yude osiptende wagi. To ng'at chokelo nago kata mar 30 bob. Koro ngina nyalo kawe kanyo mondo agine mondo akony godo. To en the same person en Nyamrerwa. To ng'at achiel ni bende osiptal mag joma organization machielo kawe mondo mi jogi service. Mano chiko yie. Koro samoro korwa koni to magwa gi okusi. Gina free services nyaka chieng. Ma kuponi nitie ng'ama uso to nitiere jomotelo nwa kanyo onego gires that issue. To ok apar mamano apano ni giuso kwa kuom another organization ok government. Wachni mogik ka watiego kodi okinyi makawuono. Wachna mogik mokwongo akwayo government ni oparwa kech 3,500 thin. To wabe wan gi family to chuodho bwanyono to watiyo matek. Ng'eni sani ka jatuo ni idhi hospital kucho ka in welo isebedo prepared nang'o matera kucho kech iseyudo information piny ka. Makata ka en HIV tidhi tipimi timora amora. Kata ka en cervical cancer titimo ni screening kata timora amora dhi mbele. Koro gigi te akwayo sirkal ni ebo pare kata ka above mar president ni podo tin. Ka ginyalo medonwa gimo matin kata PPEs be gine kaka gitimo. Yeah. Erokamano ahinya Joseph Achieng kuom kawo thuolo mar ibie twak okinyi makawuono. Fred, adwa ni in bende atie kodi ka intiere kaunti ma Kisumu. Bende sirikal chiwo tiegruok ne nyamreche kose tiegruok ma Nyamrerwa giyude yo machalo nade kaachiel kod wachni mogik ka watie okinyi makawuono Fred. Kisumu county government ma Kisumu chiwo tiegruok ne nyamrechege kendo wayudo tiegruok mopogore opogore kalure gi partners mopogore opogore biro support on different areas. Puonjruok mar Nyamrerwa en gima dhi mbele. To aduoko ne county government kech gisebedo ka gi embrace partners kendo sebedo komiwa kaka jo Kisumu county wan gi tiegruok mopogore opogore. Makmana ni ntiere achiel ariyo adek mana kaka wadwa sewacho mondo mi oteme jiwo oteme bugo lwet Nyamrerwa ni e yor yuto mondo mi giyude kaka gibende de giyuda achiel ariyo adek. Kadhi mbele nyamreche onego beni bede riwruok achiel. Ka Kisumu county wan gi riwruok moriwo nyamreche te e county gi sub counties bende nigi leadership maggi. Other counties bende dadwa ni mondo tim kamano kelo yot seche ma Nyamrerwa yudo shida sana kaka mar liel. Kendo kadhi mbele adwokero kamano maduong' ne governor ma Kisumu Professor Peter Nyang'nyong'o and his team mano kamoting'o CC Gregory Ganda, Director Fred Oluoch, Morino Pio, our county focal person, gi the 7 sub county focals mano kamoting'o Mr. Zadok Tako, Dorcas Omolo, Ruth Ojuka gi joma moko seda bende kantiere iye. Wakwayo ni mondo governor meda chiwo support ne leadership mimiwagi kendo gisebedo ka gikonyowa maber, gisebedo ka gimiwa support supervision kendo gisebedo ka gitemo balance opportunities ne nyamreche mantiere Kisumu county. Adwokero kamano ne Royal Media ne jopiny gi joneno marwa kuom winjowa kendo miwa this nafas mondo ng'e gima Nyamrerwa en. Sani ok wan Nyamrerwa machon, sani wan community health promoters ma otiegi gi sirikal kendo puodhe gi sirikal kendo wantiere chik ma president nogo nyaka sei ma ng'ata matiyo kodwa kong'eyo ni wan e chik. Ng'ata kapo ni nitie makosa moro amora mwatimo chik bende ni kodwa nikech koro wan dakteche e level 1
Erokamano. Erokamano ahinya Fred Misachi kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ichop e studio marwa e kaunti ma Kisumu kono mar mondo mi wabed kod TWAK maket kod main bende Joseph Achieng. Erokamano ahinya kuom chopo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae. Nyakoro Ramogi Jwang gi kanye mwachopo gode giko mar TWAK marwa mokwongo kinyi ma kawuono. Ageno ni ibedo kod tiegruok e yo makare mar mondo mi nyaka sani ing'e ting' hie mar Nyamrerwa. Nyaka sani ero koro Nyamrerwa nyalo bedo ng'ama chuo, ng'ama dichuo kata ng'ama miyo. Kata kamano nyaka sani koro iluongo gi ni community health promoters. Kendo migi ting' mar neno ni gikonyo jogo mantiere gwenge mopogore opogore mapo nono nyalo bedo kod tuo. Mar mondo mi gipimie gweng' kae kapok gichwali e ute mag thieth. Mar mondo mi chal mari obed e yo makare. Gikanye mochopo godo e giko mar TWAK marwa mokwongo nyakwara Ramogi Jwang. Wakaw mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo chenro mabiro ni bang' mae en tedo gi chiemo gi Jailieta. Kik idhi mabor.